unyiso telo maru mar duond bura ni udhi romo gi jatend piny Kenya. Diponi nitiere kaka ikwayo ng'uono kata ikwayo rusa sama udwa dhi timo romo machalo kod ma. Akoni ni kane ker biro Nyanza ne wapenjo mowach ni tis okay wanya romo gi sirikal mondo wa discuss weche mag maendeleo. To sani jatelo nyowacho ni ok oyango sirikal. Romo go have been ongoing, anyisi ni gisebedo ka gidhi mbele nyaka kawuono. Gavanas nye romo gi ministers even today. Ministers matiyo sirikand Ruto on issues magidwa ni mondo jowago otimre nade okonye. Koro wan kano wayudo thuolo in part of our follow up donge. To wacho ni kwa wayudo thuolo mo gine ni jatelo. Kata an kaka member of parliament jibiro ga ira dala ka gikwaya ga bigernwa class ka bilosnwa gine ne kama. To gibiro pimo nago kawuono kacha kadok dala kata weekend machielo gicha giduogi parona ka giromo koda kata liel podi parona. Iwacho ni par ne giuru kata gitimo nade kata ging'eyo. We must show ni one hungry for development. Wacha dichiel kama endi kata kabile TV kata wacho ni wakwayo ni mondo timno kama. Man is one thing. The next thing president benyalo wacho gania